Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang' weche mwaluwoni bende gin weche matimore e gwenge magwa ma Kaluo. Kiny ma kawuono e kaunti mano ma Homa Bay, duol mochung' ne yiero e pachoka IEBC bende osechako chenro mano mar goyo kogno kendo puodho jochung' 12 ma bende dhi laro kom mano mar kar chung' od bura mano ma Kasipul. Yiero ma Adundo ma bende ibiro bed kibago kanyo chieng' tarik 27 mano mar dwe manyien. Chenro mago mag puodho jochung' ma bende IEBC timo, gitimo e apise maggi mantiere Kosele. Chenro bende chakre odiochieng' ma kawuono nyaka rom kanyo odiochieng' ma kiny. Par ni gipuodho jochung' 12 ma bende dhi laro kom kar chung' od bura mano ma Kasipul. Okinyi ma kawuono nochak kanyo gi jal maringo kod independent, oringo maonge kod otiko moro amora. Mano jachung' mong'ere kaka Philip Nashon Aroko. Manyaka sani IEBC nosetieko puodhe, en jal mokwongo opuodh mokwongo okinyi ma kawuono e kar chung' od bura mano ma Kasipul. Jafwambo wadwa Ali Abich nitiere e gwenge mago mag Kasipul kendo luwonwa chal mar wach ma kama. Ng'eni wadhi bedo kwatudre kode e chenro mar mbaka oromo kapok watieko chenro marwa rom kanyo saa abich mano mar onyango. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang' weche mamoko ma bende waluwoni e kaunti mano ma Siaya. Ng'anyo mago mag nurses e kaunti ma Siaya bende osedonjo e juma mare mano mar adek. Okinyi ma kawuono jafwambo marwa e kaunti ma Siaya mano Biko odhi bedo koluwonwa chal mar ng'anyo e kaunti ma Siaya ahinya ahinya e kinde ma Siaya County Executive mago jodito e kaunti ma Siaya bende okinyi ma kawuono dhi bedo ka romo koda nurses mar mondo mi gibil wach kotenre kod ng'anyo ma bende osebedo ka dhi nyime e kaunti no. Moko kuom weche ma bende gibiro bedo ka gitwak bende en kaluwore kod jogo ek ma bende nomonjo nurses e kinde ma bende ne gichwalo ng'anyo magi. Ne nitiere nurses mamoko ma bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha, ma bende nurses wetegi dwaro mar mondo mi chulgi kaluwore koda hinyruok ma bende ne giyudo. Kata kamano, chenro mag ng'anyo mago mag nurses osebedo ka thiro chal mano mar thieth e kaunti mano ma Siaya. Biko biro bedo kaluwonwa wach ma kamano. Kopogore gi manya kod Mgajwang' e kaunti ma Kisumo bende notimoni sigana kotenre kod achije mago mag kuo mago mag nyamburko madirom 11 kama. Obila mane tesend obila ma Migosi kanyakla kod Kasagam e kaunti mano ma Kisumo ne ondhiyo achije ariyo bang' yudogi koda nyamburko 11 kod fuondni mago mag nyamburko ma bende ne ichich ni ne okwal ka nyaka sani achich machielo mano mar adek bende pod imanyo kod obila. Ka bende ripot ma kama ne ogo e tesend obila mano ma Migosi chieng' tarik 26 mano mar dwe mar auchiel mar higani kanyakla kod nitiere ripot machielo ma bende nogo chieng' tarik 7 mano mar dwe mar 10 mano mar higani. Obila nosetemo kar romre margi ma bende ne gisemako achije ariyo. Kata kamano pod gitimo nonro mano mar achich achiel ma bende ne olal miero. Koro okinyi ma kawuono achije ariyo ma bende iseyo kod kuo mano mar nyamburko ibiro bed ka ichopo e nyim doho e kaunti mano ma Kisumo. Wantiere gi jofwambo magwa e kaunti ma Kisumo biro bedo ka luwonwa chala ma kamano. Yiena mar mondo mi atiek e kaunti mano ma Migori. George Juma nonyisa kanyo ni e kaunti ma Migori nitiere jakuny mula moro ma bende notho e kar kunyo mula mong'a mantiere gwenge mago mag Kanga mane sub county ma Rongo e kaunti mano ma Migori. Mano en achiel kuom weche ma bende obiro bedo koluwo odiochieng' ma kawuono tho mano mar jakuny mula mano e gwenge mago mag Kanga mantiere Rongo e kaunti mano ma Migori. Weche kotenre kod mano odhi bedo komiyowa yorno ma adimba e weche magwa manyien odiochieng' ma kawuono. Mago gin moko kuom weche ma bende waluwo ni e gwenge magwa ma Kaluo nyaka Mgajwang' gi mamoko ma bende obiro bedo kwaluwo matimore e pacho ka matimore e pinje maoko. Bed gi ng'eyo ni biro bedo kiyudo gi chakre migago Ang'ich welo kanyakla kod oimore. Yiena mar mondo mi atieke gi kanyo. Weche mamoko ma bende biro bedo katimore odiochieng' ma kawuono, wabiro bedo kwakawogi kapok oromo kanyo saa 5 mano mar onyango. Akawo yo matin nyaka oromo Gajwang' antiere koda welo ma bende osechopo. Wadwaro mulo sekta mano mar somo. Achiedh nade mopogore opogore ma bende osebedo ka mienjo e sekta mano mar somo. Akawo yo matin adonjo kod twak.